Nyakorom gajwang dakika na pagadek pradek udadek tok sa pagario marukinya rwakini machiegni ma en nonro mar Gaset matayo chenro ni nyinga Sharon Ngao. Mana kapile wanono gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okiny makawuono ayudo thuolo mar bedo gi jafwambo marwa kendo jachungu weche Jael Lieta. Jael Lieta, amusi ni misawa. Kosaore. Ichio nade? Achio ma fine kabisa. To in? Amba chio makare? Wadhi kwaru. Edonge maber. Maber. Kata kamano nonro mar Gaset okiny makawuono. Okiny gazede ariyo thor wache tonwa wach ni chal. En kaluwore kod rakruok mabel jatend piny Kenya osebedo ka rakore gi jowetege mawuok e pinje mamoko maoko kanyakla kod moko kuom jotelo pacho kae. Mano ma bende okete Standard kanyero en Standard to koro giwache ni jatend piny Ruto to gi lwenje ge modhuro kaito jo nation to wache ni Kenya kod midhiero ma bende make kod jinede ne kata pinje malibamba. To magwasene ne okenge mopogore Nyakorom gajwang kuom thuolo achaka ne nagi Gaset mano ma The Standard Nyakorom gajwang The Standard mana ka Jael onyisi kanya ngini weche motenre kod Shaka Hola wadhi bedo kwanyisi weche motenre kod puonj bende wadhi bedo kwanyisi kanyakla kod tuke mag AFCON ma bende pod dhi mbele mana kwanyalo mana ng'iye kanyo rakruok ma bende jatend piny osebedo godo gi jotelo mopogore okongo monde ang'eni nitiere tipo ma bende ng'eyo kineno kramna jatend piny mano mar Tanzania mano Suluhu Hassan ing'eyo rakruok ma bende jatend piny osebedo kode nyocha ka oka Tanzania bende chungo wuodhe mago mag ndeke mano mar KQ matingo jowuoth kadhi Dar es Salaam. En mano ero lweny ma bende osebedo kata kamano ne giwacho ni mondo migi ndala adek mano gima nochako wuok tich koro wantiere gi gino ni ka ochopo kawuono nikech nyoro na aparo na somo gimoro ni koro oyie mondo ndeke odhi e piny no ero to kopogore gi mano nitiere johala moko ma bende ne ywak ni piny Tanzania oloro ne mwandu gi nitiere kaka piny Tanzania okumo oganda mar soya mawuok e piny Malawi kik kal Tanzania ting'eni johala golo oganda ni Malawi kakalo Tanzania ka gikelo pacho ka koro giwacho ni jumbe ariyo mosekalo mwandu go duto te olore boda ma Tanzania gi Malawi manyiso ni johala ma Kenya ka yudo lal modhuro ing'eni nitie kaka piny Tanzania kinde mokalo chien weche mag ohala wanyaparo kinde moko ni nitie nyithi gwen manowang' inyaparo wachno nyithi gwen nitiere tong koro weche mag ohala piny Tanzania paro nitie kaka giketo ridruok kata kamano ahinya ma bende koro kelo weche madongo en mar ndege ni mano mar Air Tanzania to gi KQ donje piny no ero mar Dar es Salaam. Bende nyalo paro kora mana Dar es Salaam. Ero kama nainya bende nyalo paro kora mana higa mokalo bende nitiere seyo ni chal ka gima jatend piny mar Tanzania nobiro e pachoka mano mar nyayo kwe mar riwo wi mano gai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jatend piny Kenya mano William Ruto wach ma bende no wach ni jatend piny mano ma Tanzania Suluhu kanobiro to jatend piny no koromo kode kata kamano mago gin seyo kinyalo neno kata na pichni mago mag jotelo moko ma bende nene wang jowi mar Nyakorom gajwang nitiere moro mano jatend piny mano mar DRC mong'ere kaka Felix Tshisekedi en bende koro oseo jatend piny Kenya Jael Lieta kinyalo paro romo ma bende kweth mapingo pinya mano mar DRC bende noloso buore Nairobi ka bende giseo telo mano mar DRC wach ma bende jatend piny mano mar DRC seo godo jatend piny Kenya bende wang'e tudruok mar piny Kenya gi piny mano mar Uganda ineno kanyo tipo Nyakorom gajwang mano mar Yoweri Museveni bende wang'eyo ni Yoweri Museveni bende chano romo gi jatend piny Kenya mano William Ruto mar mondo migitwak kaluwore kod okang' mano mar piny Uganda oro kata na piny Kenya piny Uganda oro modhi gi kokadho e pipeline mano mapachoka ineno kanyo kes kata mana bura ma bende nodonjne godo piny Kenya chieng' tarik 28 mano mar dwe mar 12 mar higa mokalo bang' piny Kenya nodagi mar mondo mi Uganda National Oil Corporation oti kod lesen margi mano mar oro modhi e pachoka Jael. Mano ni kare ing'eni wach mar DRC ni kata bed ni nitiere kaka ni tuge piny inyaparo jolweny nitiere jolweny mawuok e pinje mag East Africa Community manor e peacekeeping keto kwe DR Congo kachacha to e pinje mantiere achiel kuom pinje ma bende nogol en piny Kenya ma bende nodogo rwakgi kane giduogo pacho kendo rwakgi wacho ni ne gitimo tich maber kata kamano toke kanyo
gin ywarok machalo koda magi. Ntiere romo moro mane oket gi jofwambo, ntiere kaka jawachelo piny owacho ma pacho kendie ne chako wuoye weche mag DRC ni ma bende koro nomoko lweny ma piny matok mane waneno ka jolweny oduogo pacho kae mano kaluwero koda DRC. Wach mar mo wang'eng'e kating'e ni jatend piny Uganda Yoweri Museveni akiani en ganga mamako wach koro inyanene nen gima tin kata kamano wach mar mo ni wiro koro kelo lwenye e kinde kod jatend piny ma pacho ka. Mamoko nyakorom ga juang' ma bende aparo no ken wendo kuomi en kaluwore kod rakruok gi jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta. Wang'e lwenya ma bende osebedo ka dhi nyime seyo ka bende jatend piny Kenya masani osebedo ka seyo jatend piny Kenya machon kaka osebedo kotao piny e kind thuolo mano mar higni 10 mokadho. Podi wacho sama waywak ni onge mani malo to iparonwa ni mago ne timbe jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma watemo loso gik manoketho gimoro amora ma wacho idogo chien kendi. Wanyalo paro monj manotimore e puothe ma Northlands, kinde moko bende dalane bende omonji ni akiano makuode gik makamano ero. Kaeto maduong' ma bende pod dhi nyime nyaka sani en lweny gi doho ma pacho ka judiciary. Waneno ka nyiro Martha Koome bende gi sani osebedo ka loso mathoth ewi wachni kaluwore koda seyo ma bende keto negi ni ntiere moko kuom jodo ma pacho ke jong'ad buche ma iwacho ni gin jomibadhi. Martha Koome bende wacho ni tang'nwa go tikelnwa neno ma bende intiere godo kiwacho ni an jamibadhi to nyisa ni an jamibadhi nikech atimo 1 2 3. Pod wati to chieng' tich ang'wen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni intiere gi neno ewi jang'ad bura Maina mano odiochieng' makinyi. Warita naka po nono biro bedo kopedho neno makamano kata kamano ang'ina achiel kuom weche ma bende biro bedo kwang'iyo en wach ma bende koro jatend piny wacho ni oyie mano mar Ramogi ogai mar doho gi jodito mamoko mano ka duol mar JC mar mondo mi gitwag kaka inyalo kel sanity mano gi dongere. En romo no iwacho ni jomoko ng'iye ni handshake watiek lweny ma bende osebedo ni to aneno ka kamoro kende paro ni wabochope kuma jo Azimio kwero ogai mado Martha Koome ni kikitem dhi twak machalo koda mano. Wach makamano bende Kalonzo Musyoka bende nowacho odiochieng' manyoro kana gintiere gi romo makende mano mar duond bura mar Wiper. Kwa manya kwa mga juang ngini wach makama ponono nwani wido Gaset mano ma The Standard wani some e ite maradek bendo tendre kod weche mano mar piny Kenya tudruok ma bende piny Kenya ntiere godo gi pinje mamoko mantiere Afrika ma ugwe. Achiel kuom gi Jael Lieta kaluwore kod ndeke magwa mago mag Kenya Airways ma bende ni neno kanyo ka Tanzania bende nogolo milome. Piny Kenya notabo migi lesen mano mar oro iwacho ni mwandu kata mna osigo kawuok e piny Tanzania kabiro Kenya. Gin bende koro gidinonwa. Ing'eni ngas tingo sigo bede ntiere gi pesa ne kata yuto ma entiere godo. Koro ng'ato ne kami ng'atcha ta bende anyalo time dongana yudo lal. Koro mage moko kuom ilaro hala tilaro nikech ing'iyo nito ndege maduong' Afrika iwinjo kaka ikiwacho ni the pride of Africa ng'at kaka to dwa neno ni ene motiyo ene mober ene ma uwinjo bed ni iyiere ne tije mopogore. Koro nyakon mga jong kwani yudo thuolo bende ng'iya nena achiel kata mna pogruok mar paro ma bende nobedo ka be nyaka sani wang'e ni kwan mag wuodhe ma bende piny Kenya osebedo ka timo gi ndege mar KQ ka dhi Dar es Salaam e juma gin wuodhe 33 mano nyiso nang'o ponono ni piny Tanzania biro bedo ka kumo kata mna wuodhe ma bende ndeke mago ma Kenya Airways osebedo ka ting'o godo jowuothe pinya mano mar Tanzania. Sharon kanyo bende iwacho ni wach mar piny Uganda koda wach ni mar mo en gino ma bende no dhi mochope do iluongo ni East African Court of Justice ka bende Uganda nodonjo ne Kenya ka giwacho ni notamo gi mondo kik gi kal mogi kokale port ma Mombasa. Mendi bende nodogo miyo koro Uganda odhi otudore kod piny noero mar Tanzania kendo koro nikech nowinjo bende gi kalo koa e Lamu port koro gidhi nyaka Tanzania port of Tanga koro Uganda tiyo gi Tanzania. Par bende ni ntiere kide moko ma oken lera ahinya kini ntiere jo Kenya moko mane penji ni tang'omiyo mauta ma Kenya kendie beche medre to mauta kalo kaka dhi Uganda gi Tanzania to gito bech gintiere kaka pod ne piny ero koro mar Uganda
giyudo gi Tanzania kocha. We warita napo nono singo mabende Penina Malonza nochiwo ni jatend piny Kenya biro bedo ka romo gi jatend piny mano mar Uganda mar mondo mi gitiek pogruok mar paro mabende noneno. Kopogore gi mani ite mar ang'wen mar Gaset mar The Standard en kaluwore kod weche motenore kod somo nyaka sani riwruok mar jopuonj mano kotelnegi kanyo kod mano riwruok mar NAT kanyakla kod Kupet kotelnegi kod gi Colin Soyu kanyakla kod Akilo Misori bende noloso kaluwore kod achiedh nade mabende osebedo kamako moko kuom jotend jopuonje obed mago mag skunde mag primary kata mana mag sekondar kaluwore kod duoko maricho mabende moko kuom skunde osebedo kachiwo. Monj ma jonyuol kod jopuonjre osebedo katimo ne jopuonj madongo go idwaro ni mondo ogolgi e skul kaluwore kod duoko marach. Giwacho no oken gima kare kendo koro winjo bedni ikimiyo jopuonj makamagi arita ka jonyuol bende iseyo weuru monjo jopuonj. Sharon samoro iwacho ni duoko maber en kaluwore koda skul ma nyathi odhiye. Jomoko bende wacho ni luwore gi nyathini. Koro mano gino mabende jonyuol winjo bende ne ng'iyo. Ang'en wacho makama ng'ato nyalo kata nago japuonj nyathini bende oketo okang' makare mondo kal penj. To bende osebedo kata mana kotimo nade e penj kata montelo ne penj madongo. Nano kata mana milome mabende jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu nogolo. Ka bende wacho ni ting' ok en mar jatend skul. Ting' en mar janyuol, ting' en mar japuonjre kaka osebedo kotimo. Ne en wach moro malit. Monj mabende notimre neno skul moro mana nitiere gwenge mag Kakamega niluonge ni Songo koso skul mane. Nagigolo japuonj lep e skul joka ma to nawacho ni japike mano reso japuonjno mokawe. Singero ok en mano nitie manero ma Kakamega nyocha giko dire mokalo ni nitiere skul moro yo Transmara kocha moro bendo timore tie gwenge koro gin weche mamedore to samoro bende idogi penye nikech nitie skul moro ma ne wacho ni kuom higni 10 chakre higano 2013 onge chieng' ma giseyudo maloyo di skul mangima. Koro penj ibodogi penjo ni to jogi duto te onge ng'ama nyalo kalo kanyo. En ni kiwango mar puonj ok chopi koso bende ng'iyo motivating factors. Chenro mag skul chalo nade, jopuonjre gi kale achiedh nade mage mondo mi koro oginyal timo maber e penj. Gima ber ni kaluwore kod monj mag skunde kata mana ma jonyuol osebedo ka monjo godo nyaka jopuonjre bende koro riwore gi janyuol ni koro riembo jatend jopuonj. Idhinge maber no kasomo. No kasomo yo makare. Kata kamano kaneno weche makamago katimore e gwenge magwa mag Nyanza paro di pake gi puoch ni skunde makamago. E ite mar 6 Jael Lieta weche motenore kod doho wach mar jadolo makoch mano Paul Mackenzie gi achije mamoko 94 mabende nodonjnegi gi nek mago oganda. Wachenere ni ji maromo 430 gi wiye notho e puodho mano mar Shakahola. Tinende to koro dhi ng'adne gi bura gi doho. En gima kare nikech anya paro mana machiegni nowach ni nonyis obila kata doho mondo koro ong'adane bura ne jogi nikech kinde ka kinde ne gisigi kwayo mondo gimed dino negi ndalo 60 ndalo 30 onyisgi ni ma koro romo. Yeuru ni bura ni odhi nyime jogi ong'adne gi bura mondo wach ni orum. Koro gikone koro waneno kendi kiwacho ni idhi tudgi kod weche mag nek, weche mag njore kanyakla kod sando ji maromo sando ji Mendi Mackenzie kod joma moko 94 mago jolupne. Aparo ni bura makama bende dhi ng'adi bang'an waneno kanyo ka senior principal magistrate mano e doho ma Mombasa Yusuf Shikanda no dagi dwaro mar piny owacho mano mar medo gi kata mar medo geng'onegi kuom thuolo kendo mar dweche 6 ka bende waseng'e ni gisebedo ka otwe kata udinegi kuom thuolo madiroma dweche 9 dweche mang'eny ahinya. Ing'eni nyaka sani wacho ni ji maromo 600 families maromo 600 no dhi ndikore kod piny owacho kod Kenya Red Cross ni jogi olal. Par kanyero ni ringre 429 ema noyude mano e puodho no mar Shakahola chakre dwe mar 4 mano higa mokalo. Modongi pod penjo nitiere to gin kanye. Mano penjo maduong' nyakoro mgajwang' mane wach mabende waluo machiegni ponono ni warito ng'iyo bura mabende doho mapacho ka biro bedo ka ng'ado ne Paul Mackenzie kanyakla gi Lange. E ite mar 6 kan nyalo paro nek mano mar Nyadende mano mantiere gigni 24 mawachre ni nonegi od Koyuge gwenge mag Kasarani. Nitiere chich mabende kata na TV mar Ramogi nwanyiso tipo
mano mar wang' dede. Achijno nomake e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International odiochieng' manyoro kano chano idho ndege kodhi e piny Nigeria. Odhi e boma no mar Abuja. Kata kamano jotim nonro apisa mag obila gi wacho ni pok giyango ni en kata kamano ochal kode. Kaito bende ng'ani bende odak mana aluora makamanero. Koro ing'eni bende ng'iyo ni to gi dho ngere jogo wacho ni coincidence. Ok dibedi ni chal ga chich kaito idak bende kuma kamanero. Koro giwacho ni gidino ne gitimo nonro kendo bende ntiere obila makende ma giluongo ni Operation Support Unit ma bende gikelo mondo konygi e nonro machalo koda ma gibiro bedo ka gikawo DNA mar janekni mondo gitudane gi gik mane giyudo kata ringre mar nyadendino. Wach moro malit ahinya nwaneno kata mana kanyuola mano mar nyadendi ma kamano bende nochopo mane kar kano ringre mano mar City Mortuary mano mar yango nyathegi. Wach moro mana lit kata na gitamre kata loso gi jofuambo. Kata kamano geno marwa ni chik biro bedo kakao kore. E ite mar 7 paro mano mar oganda mapachoka kaluore kod dwaro mano mar gero ne gi ute. Chik mar omenda mano mana chik kotendre kod gedo mag udi manyasani. Ano ka public participation kata mana kao pach jopiny biro bedo ka chako odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Narok. Gide kanyere giwacho ni kuom jumbe 2 makoro biro gibo bedo ka giwuotho ka gikao pach jopiny ka gitimo public participation. En kanyero ma bende chako gi Narok, gibo dhi Embu, Kisii, Kirinyaga, Homa Bay, Kiambu, Vihiga, Machakos, Uasin Gishu, kanyakla kod Turkana. Mano ka gichako ka bang'e gibo dhi Baringo, gibo biro Nairobi, Wajir, Nakuru, Nyandarua, Tana River, Kilifi, kanyakla kod kaunti noero mano ma Mombasa. Par ni bende mana juma mokalo ne juma mokalo mane okinde ng'anyo. Ne giwacho ni kata wach public participation yok owinjo bed ni timo. Nikech seche geno kalo to bura bende mantiere do manyiso ni gimoro amoro owinjo bed ni chung e wi wach mar gero kata usuru mar udi manengo gi oyueyo. Winjo ko kinde mag piny wacho ni pod juogo ganda mapacho ka nyaka chik makamano ng'ada e nyaka ng'eto bitim. Kata kamano warit ng'iyo nena ni choko kata mana okenge mag choko paro makama ibiro bed ketime yo machal nade mana ka Jael Lieta osenyis nyakor mgajwang ibiro bed ketime e kaunti za pago chiko kinde thuolo mano mar jumbe 2 mabiro. Ganda mapacho ka ibiro bed kichoko pachgi. Hen mana ni samoro ji nyalo ga bedo gi to. Samoro ko penja kaka Sharon ng'ata wacho ni no. Bende gibiro kawo pacha dier ma gindiki ni no wacho ni okodwa. Mane ning'eni bende gi chike mag public participation. Gibo wacho oganda ma giyudo. Nikech chik nitiere ni to kudhi e gweng' ma kamaindie representation chalo nade. Koro samoro waneno gania mago gik ma kethonwa sa wasewinjo seyo kinde mamoko ke iseyo jopiny ni wan ka wachopo to wadwaro omiwa soda moro omiwa mkati moro koka wabed. Nikech magi gik ma bende biro gin gik ma hinyo ngimawa kata mako ngimawa. Koro nyaka bed ni ibedo wuon ibedo piny to igolo pachi. Mana bende kaka ibende wacho anya bedo na golo pacha kata wabiro wagolo pachwa ma wan watamore. Wacho kubiro Homa Bay to jo Homa Bay tamore ni gini to kik dhi nyime. Bende paroro ibo keta tema bibo deka report ni atamalo makamendi to otamore. Mane paro maduong' warita ne duoko ma bende ibiro bedo ka gichiwo bang' thuolo mano mar jumbe 2. Ite mar 10 Jael kapok wadhi Gaset machielo. Wach maluoro jaod bura mano ma Mumias East mano Peter Salasia osebed kidonjo ne gi buche mopogore opogore ahinya mar rocho ratiro mag oganda pacho ka. Ite mar 10 neno ka ukinde 17 ahinya mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Bende koro sedonjo ne Peter Salasia ni dwaro mar mondo mi okawne kum. Inyalo paro chieng' tich abich ginero ma bende noneno juma mokalo. Kano chocho ratiro mar MCA moro mong'ere kaka Peter Ndimule Eliel ma bende nadhi nyime. Mano kanyeno kopade koro ing'eni ne nodonjne kendo ni dwaro ni mondo chope do nokochopo owacho no tuo. En osiptal orwake koro wake to wacho no rwake ward achiel kuom osiptende ma ntiere Kisumo. Kata kamano do koro wacho ni mondo chieng' mowuok obi nyaka go boke manyiso ni ne orwake osiptal. Ne ntiere kendi wacho ni e osiptal ma Aga Khan Kisumu kopogore gi bedo e gwenge mag Ekero. Ting'eni men ranyisi nikech mana japuonj ma bende nogole skul lep chana no ka Peter Salasia wuoyo to iwacho ni en osiptal. Di bende koro nene gwenge mag Ekero kose ne osiptal Aga Khan ma Kisumu. Nikech no wuoyo na ka mage gik makoro iwacho. Ne ntiere gwenge ma Ekero ma bende ng'eni tipo no maki ka intiere
kaka wach miwacho mar skul no ero to bang'e ni nyiso do ni tuo norwaki osiptal Aga Khan Kisumu. Kora kia ni tok mano koko ba wacho ni noring kode osiptal. We warita naneno mabende biro bedo kikelo. Piny kanyi neno mikai mokwongo mapachoka mano Recho Ruto bende okwayo kanise mar mondo megisir chenro mag piny owacho. Apano kang' makamendi biro bang' ogai mar Azimio Raila Odinga seyo kanise ni ogisebedo ka gilose motegno kaluwore kod achiedh nade mabende oganda mapachoka kade. Siasa kod kanisa en gino mabende osebed kilose kabisa. Ka nitiere kinde moko ma nineno kagima siasa wacho ni kanisa wacho ni wan kod siasa wan we wauru walema. Bang'e weche dhi malokore kendo neno ka jotend kanise Anglican, kanisa Kopere, neno ka jotend gi kendo wuok wuoyo e weche mabende timore pacho kendie. Koro kanisa kod siasa, kanisa kod dongruok ging'e kaka gitimo. Kata kamano ok owinjo bed ni kanisa bedo noling ka weche dhi marach. Aya nyakoro mga jonko ni do thuola ng'ini nitiere weche mopogore Gaset mano ma The Standard, weche motenore kod tuke, weche mag ohala. Wan yudi thuolo mar mondo minyiew Standard bende ite ma iyo kiny makawuono loso kotenore kod weche mag ohala. Nitiere ito oboke ma iye mong'ere kaka The Enterprise. Duoko mag Afcon bende aneno kanyo kochiwe tok Gaset mano ma The Standard. Jael waring mapiyo piyo e Daily Nation aneno ka saa achiel chiegni chopo waka sakik ng'adwa. Daily Nation thor wach mabende ochiw en rakruok mabende jatend piny Kenya mano William Ruto osebedo ka rakore kod pinje mamoko. Wach makamano nwamiyi e Gaset mano ma The Standard. Tinwa mul mana weche mabende nokwamulo. Aneno mar piny Sudan nikech ne wamulo mar Congo, wamulo mar Uganda gi Tanzania. Waneno piny ma Sudan kiwacho ni Khartoum ne ogolo jambete margi mar Kenya kendie kagiwacho ni nitiere kaka jatend piny noromo kanyiro koda kweth machielo mabende gisebedo ka gigogodo lweny mano kanyiro motele kod Abdel Fattah al-Burhan mano kanyiro mar Sudan. Rwanda bende nitiere ye kendie ka bende iwacho ni jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen ne owuoyo marach ewi jatend piny mar Rwanda Paul Kagame kowacho ni oseyo tende, wacho ni wan kaka Kenya ok wanya bedo gi telo machalo mar piny Uganda. To magi duto timore mana piny Rwanda. To magi duto timore mana to wacho ni mane bu higa chiela nikech magi duto wang'en jatend piny nochamo muma mane higa mar 2022. Sharon nitie kinde moko kendi mabende niseyo piny owacho mar Kenya kwanza kiwacho ni ng'at ka ng'ato temo wuoyo, ng'at ka ng'ato dwani mondo ogol pache. Koro wuoyo ma iyudo ka Murkomen wuoyo kendie, Linturi wuoyo komachielo, jotelo gi weche magi wacho ema bende kelo ywarok machalo koda magi. Owinjo bed noketo ka en jawache lo sirkal ema wuoyo kan tiere wach to en ma bende owuo, ok ni ng'at ka ng'ato nikech kaka koro wach ma kamendi ng'eni kalo ni akala to koro sekelo weche mathoth. To karamna tipo mane mabende nyiso piny Kenya ka koro wasikwa rakre mana gi jirende kama. Koko mano we wang'yane na ponono ni jatend piny Kenya bende biro bedo ka iko ode yo makare nikech koro en mana seyo makone gi kocha. Mano nyiso na kaluwore kod tudruok ahinya mag ohala, tudruok e yore mopogore. Bende bathe kanyo neno picha mano mar ogai mar Azimio Raila Odinga no siemo ogai mar doho mano Martha Koome mondo kik oyie orom gi jatend piny Kenya ahinya kaluwore kod seyo kaka jatend piny Kenya osebedo ka seyo judiciary kata mna bad migao mar doho pacho kara. Owacho ni bedo piny ni koro do bedo piny Martha Koome koro do bedo piny kod jatend piny mano achiel kuom yore go mabende koro mayo do teko mare. Koro wacho ni romo makamanero kik Martha Koome mano gai mado yie mar bede kata matin. Weche mamoko mabende nokwamulo nyakoro mgajwang mabende neno kwa mipek e mbele Gaset mano ma Daily Nation en kaluwore kod nek mano mar daktari moro e gwenge mag Nakuru Jael Lieta nyaka sani ji 10 osedadhoge kaluwore kod nek mar daktari mong'ere kaka Laban Kipto mabende ringre mare nokwany mane mtaro machiegni kod osiptal mano osebedo kotiye mano Margaret Kenyatta Mother Baby Maternity mantiere kaunti ma Nakuru. Mabende lakteche ma kaunti no iro no bago ng'anyo gibende giywago arita kanyakla kod mondo tim nonro oyud jalno ero mabende nonego laktari no.
to bende naneno kata mana ka security guards kata mana jo arita mane osiptal no bende nodadhogi. Bende wachore ni labani bende na nitiere e kar math moro mane gwenge mag Nakuru gi jowetegi abich. En mana ni jowetegi kaka luwore gi wang' dede, jowetegi abich go nowe mane club mong'ere kaka London mantiere gwenge go eko mag Nakuru. Pod en chenro ma bende pod ing'iyo ka bende ing'iyo ni ng'ano ero ba bende nyalo bedo ni onege. E ite mar abich weche matimore e gwenge kaunti ma Kisii. Wang'e pogruok ma bende osebedo e kind jaod bura ma South Mugirango mano Silvanus Osoro gi gavana e kaunti ma Kisii Simbarati. Gin ma koro sani koro oluonggi neno kendi ni jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo nondiko ne gi barua ng'ato ka ng'ato mondo koro gibed piny gilos twak, gilos winjruok, ging'iyani to ginang'o gene ma bende ilaro mondo winjruok obedi. To kaka neno ka Silvanus Osoro wacho kendi ne wacho ni ka jomadongo oluongi to nyaka iyie, koro wacho ni gibo bedo ka giromo mondo gilos weche. Twak bende ne gintiere godo kendi odiochieng' manyoro mondo winjane to ywaruok ni kanye. Wageno ni romo ma bende dhi bedo no dhi tieko ywaruok e kind jotelo ariyogi. Pono nyakoro mga jong no kineno twak makamano maneno ka Citizen TV bende nomenyo gi odiochieng' manyoro ka pono no kiyude donje mbui mar Citizen kanyo. Je lakini nitiere wach moro ma bende nomako wang'i nikitano no ka sakoro seng'adowa welo stupe studio. Sato ng'adowa aparo ni wechegi wasemulogi makmana ni to a nation kendi wach mar makasarani no ero. Neno ka Standard no wacho ni gimako achich achiel, jo nation taneno ka giwacho ni gisemako ji adek mano kaluwore koda nek. Naparo ni kaluwore koda nonro ma gimedo timo ma bende koro mako ji mopogore opogore kaluwore koda nek mar nyadendi machalo koda nek no. Machinglo moro bende nantiere ite mar 17 kanya Kenya korom ga juang director mar Ubado kene kinyalo yudo katun makamani motiek godo mantiere ite mar 17 chal ka gima ng'ato oseng'ado buomb ndege mano mar Kenya Airways. Ang'o mok timre Jael Lieta? Aneno ka yadendi ma chalo suluhu. Ng'ado buomb Kenya Airways eno ting'o dhigo. Kora neno ka iluwe. Jatend migepe Musalia Mudavadi gi Murkomen. Ineno kaka Musalia oting'o bade. Ritane matin. Koro manyiso be wanyalo wuoyo. To buomba Kenya Airways to oseng'ado osedhi. Koro ging'iyane ka bende gibochome kata giboweyo dhi kamano. Aparo ni men kaluwore kod dwaro mar piny Tanzania ma bende nagichungo wuodhe mago mag jowuoth matiyo gi ndege mar Kenya Airways kadhi e boma mano mar Dar es Salaam. Wach ni mogik debe dang'o bende sero AFCON tim mane misero pono no ni yera dhula. An ng'e ni sani pod pok ayudo tim. Ani opira ni adwa chako nene quarter finals ka. Bas mane kuma koro mitne nitiere. Aya harito winjo di tim mane mabende biro bedo ka isero. Katika manya kwa mga juang otieno manyoro tuke mabende no tugi. Ano kanya Algeria gi Angola no wuok amodhi mar gol 1-1. Cameroon gi Guinea ng'ena na sero tim mar Cameroon to ponono ni bogol gi abone no team. Make nyaka giko. Tim mabiro bedo ka sero. Gin bana no kana giwuok amodhi mar gol 1-1. Senegal no chwado tim mano mar piny Gambia gonda dek. Kuom nono Jael Lieta paro ni watie kod nonro mar Gaset. Kamano ya watieke gi kanyo. Pod nitiere weche mag public participation ma bende timo. Achiel kuom gen mano mar osuru ming'ado e udi. Nitiere weche mag NSSF ma nitiere doho. Nitiere jomoko ma bende nodhi odonjo gidwaro giywago ng'eto mamalo mar NSSF makoro piny owacho dwaro timo. Parni mago pod idhi ng'ad ji. NSSF biro kanyero. SHA bende nitiere koro wang'iyo doho gik matimore kanyakla koda weche mamoko pacho kae. Erokamano ahinya kuom monde nonro mar Gaset okinyi makawuono. Erokamano Sharon. Kok manya korom ga juang dakika na riyo tok sachiela mano mar okinyi gi kanyo makelo wa giko mar nonro mar Gaset. Daily Nation nyakorom ga juang bende okinyi makawuono nitiere kod ite maiye ni iluongo ni DN2 motoring. Kin jahera mago mag weche mag nyamburko ng'iane nande loko mo itimo nang'o, tiend nyamburko iwilo nang'o, mano mipek kanyo e ite maiye. Kokamano orituru masani mana tayo chenro ni nyinga Sharon Ng'awe akaw yo matin aduga nage twak e chenro mano mar ropenya dibed ni dola modho silingi pachoka to mane adiera mar wach wang'ene na midhiero mabende nyalo kwako ahinya kata kokwati gi dola we akaw yo matin aneno ka wenda bende chopo studio.